Erokamano. Jowinjo, dawach ni duty free nyiso ni ohala kiseloso mwanduni maber, tidwa gole e piny mar Kenya titere e piny machielo, piny kumodhiye no gin gi ushuru. To ushuru no inyalo yudo ni samoro itiyo kata gi milion 5 kuom loso mwandu no mwaluongo ni cost of production. Koro kiselose mondo odhi e chiro ma piny maoko, giketo ga ushuru. Koro ushuru no koketi, tiyudo ka timo ohala bedo gi bei mamalo sana. Ma samoro bende ka in mana ng'ato ang'ata ma samoro eka chako, to ok inyal bedo kod nyalo nikech ohala dhi bedo gi bei man malo. Koro ohala ma itero kata mwandu mitero oko gi, ka osuru oduok piny, tema owinjo dho ngere wacho ni free or less of trade tariff. Koro sama itero mwandu oko to ogol osuru, manyiso ni bei mar loso mwandu ni no dhi dok piny, ma sama koro idhi iuse, idhi use kocha, to idhi bedo kod ohala maduong' kamano. To e kinde ma koro ang'e ni johala mathoth biro temo mar mondo mi osoane tiendgi.